LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Ingena do address the nation kuronya kakunga loss mic na maber. You people hear me? Can you hear me? Okay, sound engineer kusawa. Now ladies and gentlemen, machiegni sorry, tinde dhoga dwangi kizungu sana, pole. Mokwongo wakao thuolo ni ende mar rwako jite e Luo Trending Nation kuma mopande nyenyo elela. And kawuono adwana wuo matin kuom bands ma are strong, mosebedo ka survive for long, to gi bands ma bende appear to be on top. And nikech gigi evolve, onego bedni wang'iyo kaka wanyalo timo. Koro ka ng'ato kotimogi, koro kwanyalo wacho. In most cases waeroga mana critics, but at a given point you can just give advice. Koro ng'at manyalo pick nyalo pick. And kaka wacho ga pile, ibed ni ine politics, ibed ni ine weche mag lemo, ibed ni ina TikToker, whatever you are doing, you can't do what you are doing the way you are doing it for a long time. Nyaki bed ni kawuono imedo chumbi, kawuono itimori nade, kawuono itimo kama kata mana mtoka. At a given point nyaki lok tielo, nyaki tim nango. As you continue doing what you are doing, you need to do research. Kidwaro gimokwa bi okabi weyo. Gimomiyo ng'ato nyalo wacho ni komedi ng'ane tionge, ng'ane kendi timore nade. Some of us, we have talents, but we don't do research. Ipakuri ni ja comedy, you don't check what Nigerians are doing. Ipakuri ni ja comedy, okay, check gima jo Tanzania timo. You are just convicted in ibedo enclosed gi your locality. Ma comedy ni dhigi locality ma intiere. To kitimo research, tibro yudo ka you expound. Ntie comedies moko makineno, to gichalo nyithindo moko. Okay, that guy is funny, but otimo comedy moko ma 1960 what. Yeah, I don't want to give example adhi kethone ng'ato, but so do a research. Kati usomo na ringo, nyaka tim research. Jo kanyo ero ringo machalo nade, bei ringo nango. Inyalo kata mana duoko bei gi Sh5 tikao jo gweng' no te. Yeah, iduoko kilo gi Sh5 kar kilo bentie kaka dhi timo matin modhi olwaro Sh5 no, but ji ok fweny. Koro in ji ringo biro mana iri kanyo ni, ng'ani olwaro gi Sh5. So kawuono adwa wuoyo kuom jothumbe ma bende osebedo ka timo maber. Okay, number 1, okay, number 2. But why do people talk a lot about Prince Indah? And today, iye kiye kwa timo research, tibiro yudo ne percentage mang'eny biro dhi ne Prince Indah. Iye kiye. I know, jomoko bro wacho ni Musa Jakadala is the best. I also know some people will mention Elisha Toto. I also know. But koro wang'iane a band members team
team, yeah, team mar jothum, band. Let us not talk of band leader. Let us talk of a band like Malaika Musical. Ema jalamo negi roll, lugoni wrong, yeah, band. So I did my research and nayudo gimomiyo team moko are leading. Kuna teams ma lead go, band ma lead on your side. Let me not count. Inaweni tijno kitna kate comment section. Bands mage magajawa ma lead, ma are strong. Band maki luongo we kona ni ngane is talented. Nitie band mingene jogo to strong makata ka gichako sabori ng'eyo. Gin gi jo chak thum, gin gi jo ajawa kata jajawa ma strong, koken strong to en gariyo. You know them. I don't want to mention, you know them. Band go. Ang'o magitimo mamiyo gin gibedo strong band that you as an artist that is watching this cannot do? Ang'o momiyo Malaika Musicals, kawacho ni Malaika Musicals tiseng'e ng'eni mano mar Prince Indah. Ang'o miyo ng'ato pod nyalo paro band mar Kaka Talanta? Ang'o miyo ng'ato pod nyalo paro band mar ng'ane ng'ane? Ang'o miyo koluong Super Latin to most people will associate that with Musa Jakadala? Because that is a strong band. Royal, kapok atieko mana seng'ene mar Emma Jalamo. Yeah? An artist should also be identified gi band mare. Ang'o momiyo kowacho LTN ting'eyo mari? We kora chake gi mara. Why? There is a how you can empower your team, and then there is difference between teamwork and individual work. Okay. Personally, kwachako gi LTN, LTN team is so big, and at a given point, jomon near ground, modho keto mang'eny, but some of them knock nigi vision. But iyudo ka ndalogo ground ne very strong. Ne very strong kabisa. Kato mari poko biro tiyudo ka ng'ane no se donjo gi kamera, ng'ane no se chungo. You know, ground ne sawa. Kata kiyudo ko wuotho, like it's a team. Okwan gi gari, but wawuotho ma wafil mani wane mtoka. Kitchen team. To maendi en gima samoro tamo jo ajawa. So I did for them a research and nakete Facebook na. We akwonga atang ni Facebook. Mara. First kapok atango ni Facebook. Naneno video moro mar Prince Indah. Adwa ni kuongi ne video ni. Kiseneno video ni, tidugi elewa gima wacho. You are your first fan. In kaka artist, mondo mi bed strong, in ema nyaka ikuongi bed fan ni. Kaka ano mari. Yani yo miwinjo ko mari luongo go mari, umari ero mari. Ma umari na umari chino je mbala, chino menano tombala miyoko. Umari the parody cartel. Umari na shud gamela. Ngani o ero mari. Yani iseneno ngama pakore
yani opako ng'ano ka gima oken. Ya, iwinjo ka Prince Indah chakoni the Duyen, one of a kind. Yani ni en mare no onge moro moro machak gini. Iyudo believe. Kiyudo dongo iwinjo ni Simba okalo buoko. You see? En Abongo Jakabwana. Iwinjo en so koponi in gi followers areyo, nyiso ni followers gin adek, nikech wachako gi in follower mari. Eyoro. And we should not just take it that we should see from what you do. Ineno ka Bongo Jakabwana, then power. You enjoy what you do. Nikech itiyo. Some of artists wigi dhi wil ni koro gangster. Yudo ka ng'ato kia chako mako microphone nango. Odiyo chako wer gi lag. Yeah. Wer. Ka dhogi bam sawa, ki sweat sawa, ki timore nade sawa, in e tich. Do it. And you'll bear with me. Jok ma timo gigo koero, jok ma chalo Dongo, you'll see them. Jok ma chalo Abongo Jakabwana is rising, you'll see. Jok ma chalo Prince Indah. Even Emma Jalamo, iseneno pija, mopija timore malich mipenyi yawa, to mabe ng'ato penyo, to fadho madhango. Ok fadho madhango, fadho ng'eni ni tich. Look at this video. Jodoh jarumba, ojo solo, ojo janabi, ojo janona, cicu foto mangaba. Nilavundo jokumana, oke to biara, pari konino bonge, pari don paro la lama. Te llegaron con el con la panchoni. Chigarum ni dogonda la bachoni. Chigarum ni dogonda la neni mama. Chigarum ni dogonda la neni mama. Ibiro basaka kusuni sayamba kochina pina. Ibiro basaka kusuni sayamba kochina pina. Ibiro basaka kusuni sayamba. Ibiro basaka kusuni sayamba kochina pina. Innavera minya tindale, innavera minya tindale, innavera minya tindale, innavera minya tindale. Chinekele, okelo kodio kelo naremba, okelo kodio kelo naremba. Era que no minya sae. No, ya sabe que Amatalo, no, ni totalaga Amatalo, sinanga, ni totalaga Amatalo, no, ni totalaga Ya tini benara Na benara Ini benara Na benara Oke tu guiara Oke pacha tu vida, apacha, aparito no bonge. Ano jodoh jarumpa, menyungguh jasolo, ujian ko janabi,
Onyongo jadolo, teach you what the marga. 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 Imano jamiel miel koda. Maya, na wiji imano jamiel miel koda. Yatini imano jamiel miel koda. Wiji imano jamiel miel koda. Yatini imano jamiel miel koda. Adiyo diero garumba. Adiyo diero garumba. Adminero garumba, mama binero garumba, adminero maya, ajawa deringe ajawa deringe rembi, irgosa deringe rembi, irjogi deringe rembi. Gonga diringere mi, ijugi diringe, gonga diringere, ijugi diring. Tapi mana jamial mialko, imana jalla mulako da. Tapi mana body. Ini benar, ini benar, ini benar, ini benar. Kita bicara, baca, kita bicara, baca. Kali dulu ada jodoh jarumba, ujung-ujung solo, ujung janabi, ujung jadolo. Teacher with the marga, the teacher with the marga, teacher with the marga, the teacher with the marga. The Jigaraman did all go down the Barachoni. Jigaraman did all go down the Barachoni. Ibira masaka kusudi zayema kuchina pinna. Ibira masaka kusudi zayema kuchina pinna. Pinna ravera minni jatinna. Pinna ravera minni jatinna. Chineke me ukelo kodi ukelo naremba. Ukelo kodi ukelo naremba. Era gira no no gira sai. Era gira no no gira sai. Amatalo no me lo pani totala. Amatalo sina pani totala. Adulu minna avera maya. Minna avera minna tinna. Minna avera minna tinna. Yatini menna. Adulu menna. Ini menna. Adulu nairabe. Tuhiga. Kau baca. Tuhiga. Kau baca. Bari donino ada jodoh jarumba, onyongo jasolo, kutieko janabi, onyongo jadolo, jadi curut marga, jadi curut marga, imanya jamil miel koda, jadi imanya jamil miel koda. Abdi manyan jamil milko keva yatini manyan jamil milko da abdi manyan jamil milko da ani undiara garumba ani bendero garumba mama bendero garumba Ajawa diriga aja
Irkotaningembi Iriyugiduringembi Nadiri manyanya miel koloda Nadiri manyanya miel koloda Nadiri manyanya miel koloda Nadiri manyanya miel koloda Imanyanya lamalam koloda Imanyanya lamalam koloda Nadogo jana binayani Nadogo jana binayani Itabu malerna somni Itabu malerna somni Kama oke winyo nanduwani Odimo Kama boke chobe na chobni Kama boke chobe na chobni Kama boke chobe na chobni Nami imanyan jala mulam koda Yadini imanyan jala mulam koda Abi imanyan jala mulam koda Yadini imanyan jala mulam koda Shoma pella de ye Weronya tini bena Wasi kitoko malaika Mtoto napenda banana Shoma pella de ye Weronya tini bena Mtoto napenda banana Isema kibiruma Isema kibiruma Kanyo Malendino tobino Mami malendino tobino Didi sema bibino Kanyo Iyoma baya wabango December Tome mambido wamjana biwoya Anniversary wabiru December Anniversary wabiru December Tome mambido wamjana December Tome mambido wamjana December Tome mambido wamjana December Tome mambido wamjana December Whenever we do a yellow descent, never fail of yellow descent. December give me Roma, December give me Roma. You in the banana, in the banana, in the banana, in the banana, with the winger of the child. The weekend, oh, Pacha, I don't know name. I let you do Jaru, Unyongo Jasono, Utieko Janani, Unyongo Jadolo, the teacher with the Margo, the teacher with the Margo, the teacher with the Margo.
ji achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kion komoramora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Okay, so uneno video no kaka chal. Kata in kineno performance no, mano video no ayude kuom ng'ama iluongo ni Rona Graphics, Rona Camera, Rona en ja kamera. Rona ni en ema we manyane Rona paneneka we watang'ene en Rona photography. Good. No, Ronography. Iluongo ni Ronography. Yeah, Ronography en ng'at mago inda picha. Koro ing'ama dwa nogo picha ka inda imanyo Ronography. Video no kinene among others. Ng'eni atiyo gi mar Rona because Rona is a friend. Ji jonyego anyalo tiyo gi mag jomoko to kinyi yudo ko ogoya strike, so it is better to use mar ng'aming'eyo. So king'iyo kata some videos mag opija, you'll see the same thing. Ing'iyo videos mag Bongo Jakabwana, you'll see the same thing. Jogi ohero gima gitimo. Iwinjo, in stuck isewuok kanyo miserwakori koro wuok kata gi wikoki, but kacha in e tich. Do it. Yani time ka gima, because kanyo be imagine anno kadhi e show prince enda makoro kata in e watch no kata ino kadhi to inene kaka wuono ambe ayude kuom ng'ato kamane kaka gigidhiga nikech wasebiro e piny mar digital. Time maka ng'ato no mi tich to chako medo wacho ni jama choero tije. Wiketo ne client usta bed saa budgeting gi catalog gi kiana ngogo kise donje tich chwadi ineno. So magi gik maketo wuonyandare kuma entiere. You like it, you don't like it. Ineno, ng'ato nyalo bedo ni ok wer mamori, but yo mowergo tachi. So if you go to my page, it's called MC Omar Nash. Actually, it's not my page, it's a profile. My page poda a followays manyalo duoke go back, but gisane wan gi MC Omar Nash. Thank you so much. Ne jok manyocho winjo wache modhi follow 110,000. We don't have a rush. We don't compete with people. We just go bit by bit. Now, let us go to what I posted just some few minutes ago, 18 minutes. Where what up? What makes an artist? What makes an artist or music band successful and stable? Achiel, iluongo ni strong leadership and clear direction. A band thrives when there is a vision, purpose, and direction. Bands mang'eny onge ga gi strong leadership. Nikech managers mag gi gin omwasi. I've been
to different bands. Iyudo ka band leader pek moingo manager. To manager moningo bed ni chiwo direction. Koro iyudo ka samoro okon jathum ni wabiro timo kama, mano ok nyalre. You can imagine, and mangama oket kanyo. Gima nyaka band leader ng'e ni kose yiero ng'ato mobedo ne kaka a leader, to ningo bed ni oyie mondo en bende onyalo donje bwo jogi. Inyakone ni tim kama, tim kamacha, tim kama. Ok ne ka ng'ato gocho ne kore ka ni mano tutie gi manager na. Jok matindo tindo, madongo dongo biwinjo kokon manager ni ang'ano nasetieko. Strong leadership and clear direction. Jomoko mang'eny, bands mang'eny, waonge kata gi kipenjo ng'ato ni igni 5 bang' ka tudhi upango nang'o. Onge. En ni kawuono igocho kanye, kiny igocho kanye. Gin gi weekly. Paro osebedo mar weekly. Be nitiere Saturday, be in fact ok kata weekly, en weekend. Leadership onego bed ma strong, manyalo kelo discipline. And kar leadership kanyo be ma oyude long term to gi short term. Long term en ang'o? Inya yudo kata ka bandwa wawacho ni anytime watiyo to wang'adi 100 bob for a long term saving or something. Koro kano onego bed ni wachuli 3,000 to wachuli 2,900, 100 waketi agulu for your own good. Kata wawacho ni ingecho onego wachuli 3,000 wang'ado siling 500. Siling 500 ni magi savings gi mag bandwa. Mane momiyo nyaka kawuono jo band pod ichoko negi kanye e ute lum. Number 2, professional management and support team. Success is not just a talent. Success is not just a talent. It is teamwork behind the stage. So if you see those that have thrived, it's not because they have talents. I'm telling you, there are a lot of talented people outside here that if I start mentioning, you'll agree with me. Jedimong eni kudalego. No, just tell me, Jedimong eni kudalego. Do you people know that guy? Kata ko mako microphone, bwana nyencha ne kata geduol moro maliyore cha. Lele na cha kondoma. You know Nikuda Lego, you people? Jomoko kiae. That guy is talented. That guy is super talented. Nikuda Lego. Energy and everything. But as I always tell you people, talent is just 10 to 15%. So percentage modong egik masomo nigi. So managers must also be professional. Not just where you call somebody nie elo kikidonje tich mana ngono kwani no neko. Professionally waromoga every Saturday. What do we do? Saturday kanye mwayude updates mag team. Ok ni wadonje tich wayudo ka bionge. Karino uchunge gi edho gate ni in kikidonje. In kake dhene dhe choth. No. Saturday ngama
is a leader onego ibed ng'ama nyalo muonyo gik moko ileng i decide kata bang'e, ok ni ina gi instant decision. In gi instant decision otimo, nitiere gik monyalo kawe instant decisions. Yeah, like kwani nodwa nego one of our band members, ma ji oneno mogo ni kwani nodwa deyo a band leader. But gik moko mag misbehavior one bla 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 e meeting wasomo report nikech manager be onego bed ni nowuotho ng'i achiel ariyo adek, ok ni obedo osero mon e mesa. Owuotho. Koro samono oginde ne cha no realize ni ng'ane nodonjo tich modeko, ng'ane notimo kama, ng'ane notimo kama. Koro chieng' wabede meeting, chieng' wuok tich kata chieng' tich ariyo, so ikone. And samikone ni onego bed ni ikone according to the rules mag band. Some of these bands, they don't have rules. Gin seasonal rules, they kaka time they ing'adi chieng' matich rach itimori nade. Rules wacho nang'o? Koro chieng' warome bura umari mai copy mag rules magwa somane, ma bende nyiso ni chieng' donje band kanyo noningo bed ni omiye en go. Rule number 3 wacho nang'o? Rule number 3 umari ne masomo chieng' bura. Rule number 3 wacho ni kik idonje tich kimer. Tang'o monotimore Friday? Jatelo, I'm sorry nama sombwe kanyo owache ni kimer tang'o matimore? Kimer tiwacho kani abedo oko mar band 2 weeks. Kata ing'ada pesa matiyo chieng'no te. Koro decide, wang'ado pesa ma chieng'no kose ibet oko 2 weeks. Nia miya uru pesa na tabed oko 2 weeks. Simple. But most of us watero band ka puodho. Mane momiyo nyaka manager riembo ka koher nikech onge professional management. Ing'ama manager kidonjo michako bedo gi ng'ano, oningo bed ni nitie gima obaindu contract. Mwawacho ni wadhi for 2 months nikech wadhi for 2 years nikech magi madwa kete pesa na. Makopo ni an kaka manager bedo dismissed koka koso, tidwoko na pesa nikech invest. Manager invest, oluongo siepene, ousi. Koro nitie jomoko ma kose usi to dhi to ng'acha dong' ka ywak. Ben chike pod ywak nyaka kawuono. They were supposed to engage themselves a professional writing document agreement ma bind in gi jathum. Kasto gino state maber. Ang'o ma nyalo kelo riembo mar manager ni? Achiel, kokwalo pesa moingo ma nyaka obed gi level. Ok ni kokwalo pesa. Kech it will look petty kiriembo ng'ato nokwalo $100. Ng'ane kokwalo pesa moingo ma kalal moro nitiere moingo pesa machalo kama to atimo kama. Ka en kama tineno kaka ing'ade for some period. Nitie gik mondiki maler. Jatugo be ondikne maler. Band leader be ondikne because ok Nyasaye. Koro iyudo ka band leader ni lainde, giri lainde. Ok ni inigo ni simu kata yude WhatsApp ni kengeng kik donji job. Kasto udwa ni band odhi mbele. Talent retention and member motivation. Stability comes from keeping the right people, especially skilled band members. Fair treatment, respect, and recognition reduce conflict and
walkouts, gik mawuok. Ok inyal gero band ka every month in gi new team. This thing has affected some of us, including Kakatalanta. Onge ot maonge kelele. Onge. To kinya kona ni an kawuono jaoda ok otedo, ariembe akawo moro. Kiny jaoda ok oluoko mana kelono, ariembe akawo moro. Orucha jaoda ok omiya sablenya, ariembe akelo magima sablenya. When will you have family? Ibro nyuolo nyithindo karang'o? Ibro kero odi karang'o? Because nyithindo kenene gi gero ga month, to kata kikete ga month, jogo te odhi gi nyithindi. In ching mane me choke, moro dhi ka ja 3 months, moro dhi ka ja 1 year, moro dhi ka dhi e pipeto, moro dhi, in nyithindi ni mana oko. Mano family mok bed stable. Ibro sike simba ok ibigo dala. Dhako, awuoye dhako mang'eny, dichuo, ini dhako, kawuoni tedo ne dichuo iwacho ni ng'ane jajawa, iweye. Kiny dhi iwacho ni ng'ane jakong'o, iweye. Uruchi yudo moro machodo, iweye. Magi gik matimore e bands mekwa. Ng'ato akiano timang'o matin en odhi. Ng'ato timore nade mago onge. Ng'ato bandho pesa ne mane riembo. Bando kenya bedo strong. Let me give you example of some few people. Ji mang'eny oseng'eyo Musa Jakadala go buolo. Koripano buolo pok okoso nega Musa. En ober manade ma pok nokoso nega Musa. Nyaki ng'e rito jogeni. Iwinjo? Nyaki ng'e rito jogo. Nikech jogo, one, they have history of that band. Ginge kuma say, koro they will appreciate any little effort. Ngamini chulo 200 ka Prince Indah ka gichako. Sani appreciate kichule 5k. Angama sani ka dhia donjo to chak mana chula 5k. I'm like, kwani Prince Indah pur chulo mana ji 5,000. Kwani kapok ne jucho pe 10,000. You see? I'll not know steps majoko sebedo kakalo nyaka kur gichope 5k. Jomane chamo 200 sani appreciate 5k ka Prince Indah. Just an example. Kawacho ni chulo ji ka Prince Indah 5k. Just an example. You know how, you should know how to retain them. And ng'ato ka ng'ato be miyo line ne. Umari bere picha sawa, okni umari bere picha seche moko bi time ga umari specialization go picha. Ntie bands moko makidhi to sama gidhi jidhi wuoth ilongo ne get travel. Tinyo kipenjo ne ing'iyo ji get rich ini go ang'o ni an donga na MC wuok piny yini ni timang'o ni dong ma nyathi magone ng'ane piche che lorane mang'o ni ana jongeng'o bi ineno no jaongeng'o inyakaw ko coach. Prince Indah nowacho ni these people sometimes they are looking at money, they don't look at the brand. Sama wuok Nairobi wuok as a team, kudonjo kacha nyaka jajawa, you look alike. To sama dhi wuok jo Nairobi ti dhi kaw ng'at moro kanyamwa ni konwa jawa otare jogi nigo oketho ni brand. Ini neno ka kisevu nikech edhi miye 200 to jajawa ni chane dwaro 1,500 nikech o travel ya Nairobi. Kori temo geng'o mondi save that amount. Ikia picha
midi kelo. Longe koro lokore oluok gi pi bugo. Ogoni kanyo. Iwe MC ma at least osebede platform achiel ariyo adek dhi kawo ng'ato gwasi ma en komedi achiel mong'eyo, en monowinjo kogena ni podi gi mikono ju, kasto gi jatelo bi moswa tang'e 1000 aduokoni. Mudong' oyenyo kiasi andamo notimore kor jigri yawa ineno lond minen yawa. Ok warit joge wan wang'iyo pesa, ok wang'i brand. Then iyudo kata ka band member yo mokosogo kaka ikawo action opogore gi yo kotimo maber. Mano timore ajawa ka sana. Ng'ato kotimo marach ok obed kata, ok en gima bedo squared kata mane e band kanyo. Odhi bedo squared oko kia e band makanye, band makanye, band makanye. Jaband moro ok nyal miyi advice mar gero kumoro. Nokethowa kabisa ka wan ka Tony Ndiema. It was a very nice band, a powerful one. But because our issues were not being solved, gi wan ne gidhi gi manyo gine maoko. Jokogo ne miyogi advice mar pogo ji. E gima nawacho ni ok wanya riembo band ka puodho. Ka ng'ato timo maber, appreciate. Aneno kata ka wadhi Tanzania ne wan gi Prince Indah. Prince Indah obiro e gari to omiyo ji tip moko matindo tindo kanya lwetegi. Ji feel appreciated. Koro kata kodhi e kibandaski, kata ka koro unyiewo pi, unyiewo ka chunyu mor, ing'e maber ni ma pok adonje pesa na, ma tiyo gi pesa jatelo. Next time kitimo marach ka jatelo biro siemi, i understand nikech ng'ani bentiere kuonde moko mo appreciate. Mano timore kata gi Fredy Jakadongo, timega Musa Jakadala, Elisha Toto. Elisha Toto samoro iyudo kobiro odiyo ni 1000 moro kanyo. Ok o appreciate go little effort miniketo. Nyayudo kata komiyo ja drama dhi cham gimoro. Depending gi kaka ne ji utiyo. Yini manyi mana kitemo marach. Let us change on that. Number 4 is internal communication and regular meetings. Holding meetings solve problems and builds trust. You get that? Sama ubedo gi meeting gi jatelo, at least lakini jatelo impeto kisemer to we correct one another. Yeah? Members feel heard, valued, and part of the decision making. Appreciating and developing members' strength. Each person has unique gift: vocals, instruments, writing, choreography, personality. Allowing individuals to shine strengthens the whole brand. Matemore. They come Musa Jakadala. Musa Jakadala ibo yudo kata mana launchings ga bwana imiyo jamiel ma bwana wo en podo ka wo bwana mowe joka mo shine. Ineno aya nti part me miyo bolo. Nitie part makoro awiko jakabunde. You know? And then iwinjo ni awiko jakabunde. Inda beteme. Iyudo ko oluongo jagite chama gita yweni. Gito mera gitu ya mojoga. You know?
Otipo wudu Barulenko, appreciate, ineno. Otipo. Omiyo gi pat gi. Ng'ato ka ng'ato nie pat neno ma. Shiko nya Kisumu. Iwinjo. Koro iyudo ka joka feel part and parcel. By the way, joka inda feel part mar Malaika. Look, kidwa ng'eyo to ng'i dendgi. Ng'ane soko. Jajawa, kia ogo mana bul. Dende opong' ma iye kucho. Ang'e jo piano mag Prince te igi kucho. Ng'e maneja iye gi kucho. Prince no betinde iye kucho. Shiko nya Kisumu. Nyiso ni jogi gi feel secured. Kecho ken kuma kiny nego ni simu ni ng'ane kiki donj tich. Gi feel secured. They feel as if they are at home. And if you want to know, look at how they've been there. Ibro yudo ka socha mineno ka ineno gi for long. Jok mo samoro ok stay gin jok mo kwany ni bwana kaka gik ma bedo introduced machiegni kaka bul. Gani bul. Ng'ato wuok gi mentality manyocha tiyo kode band moro mathin. Odonjo kacho goyo to osebedo celebrity to keno timore nade. Kone relax ane matin. Otherwise jok magisebedo godo tibro yudo ka en adhi. Luo tino mago ajawacha. Ena kanya ajapen. Okay. Consistent brand identity and packaging. Otamowa. Idhi kumori mosi jathum ne pap. Yeah. Ambende na biro ko mera to sedhe maracho kemiya gimoro matin mana ngono. One, ng'at mono dwa timo kodi business oseketi kaka jakwecho. Ariyo ose lower standard gi. Kech kisebedo jakwecho nyiso ni anyalo manyiso ni tich otami. Koro anyalo miyi tich gi becha koro. Kech aseyudo ka kare dwa pesa. An nitiere shows mang'eny mokadhi taonge pesa. Tanindo ot. Nyo Mario kerenga ni odhi miyi 1,000 moro mara ngono. Okadhi. Omari nunu ngwa bet gi simi Kenya to deko kena ngodo wanyalo miyi 1,000 moro imak no. Ana mak 1,000. Simi Kenya to nose me 20, 30. Menjaki nose me pesa di. Koro yini dwa rengo. Ni kawaka piko pipi wachulo. We don't do that. Kawuono ne reng ne 1,000, kiny ne reng ne 500, rucha ne reng biwangi okwatieko. Okibiwa yud ni soda moro. No. You have to have your brand. It is better you few deals. Machulo. Moloyo a lot of deals. Maonge gi matemo. Iwinjo. Ichalo gimidhi mtumba. No, idhi kume upuke lewni. Tikao lewni 15. Mojonyo. To gi ng'ato lewni 15 ikawo gi pesa di 1,000. To gi ng'ato dhi onyiewo law achiel gi pesa no. Law achiel mar 1,000 cha pod biro outshine 15. So that is what we call branding. Yeah? Branding. Nitie gimoro ma kiwinjo ni mano Prince Inda. To ifeel ni Prince Inda. Ineno. Branding utingo nyaka koro machala ng'owa ok ilweri gi ji e TikTok. Ok itim like ok imbe yudi e stall moro kuma jo TikTok amethe imbe diuri kanyo ni ng'ane dong jayweyo ga kanyo. When you must make yourself very hard to get. Artist moko nitie nyaka jok ma TV osemiyo nying magidongo to iyudo gi e kona moro kuma ji nyame mira. Gina kanyo. Imadhe makali. Ng'ame luoro migombo neno. Monego bed ni chula a lot of money. Idhi yudo ka nie kona moro ng'iro lak.
ng'amoni kao matin tidhi ng'ir laki odi nikech ichuli over 100,000 kata ka en 70 ok inya manage 70,000 ka ng'ato manage 10. Branding, high level of public relation and reputation management, how the public and industry perceives you affect booking, sponsorship and collaborations. Professional PR sparks positive publicity and manage crisis when problems arise. Wan gi ng'ato kani Tony Nyadundo. Tony Nyadundo gocho nyaka loka. Kineno band ne kene gin ji 4 koso ji 3. Jabul, japiano, maen Omari, Gien, seche moko jongeng achiel, Gien full band. Koro wach ni gidonjo, gibiro iri. Mani ng'eni ginyalo biro kata gi Nissan matin. Gionge gi drum set, gina gi bul matin ma ginyalo kete boot. Tiende ni band mar Tony Nyadundo ka chungo gari matin mar Demio wasebiro. Kasto wan gi Prince Inda, lori okuongo donjo mar sound mondik ni Janabi. Kasto ka jotugo donjo full 14 seat. Kasto Janabi odonjo gi gache. Kasto jogi dwago bei. Dwakono ni Jakarcha inyal chul marom gi geche 3. Adier ok gin geche 3 ma gin. Janabi bodonjo, ineno kuting'o Super Bag, uting'o Eric the manager, en drepe, security. Gache kendo uting'o ji 5 matin cha. Aya mach uting'o sound to gi dongen lori. Sound opong' chien. Mbele ne uting'o driver, co-driver, to gi maybe technician kanitie. Ji 3. Magi ji 3 modonjo. Aya kasto koro panguru stage. Ineno ka Tony nigi keyboard adi achiel, Omari nitiere. Jabul machon to gi en. Jongenge kwanyo ng'ato. King'e go to nego kanyo. Gigo thum. Adier thum to gigo kdum. But kuro branding, like ere kaka public kawe, public relation. Then where dake matin. Omera, wetimo kamano sianda meru. Make, you know, kaka public kawe biro affect chudo mari, bookings gi gimora mora. Anyalo paro an atimoga shows mag kanisa. MC. So there is a guy mono yuda e church mopenja ni Omari, like ere kaka yudo gir church ni. Noko amini. Nango nikech public okawa ni chieth buok. Yani Omari kitere church ok de ka en MC po mana kose kono pastor ni chieth buok. No, I don't do that. So kamane kaka public okawa on the other side. Nitie jomo oseyude e school. I think komase timoga gigi school ahinya in Nairobi ka gi Thika. So most of them okwinj dholuo. Koro gikiaga partner mar luo ni. Ging'e part mar teaching because there is a time apuonjo Thika mang'eny. That is, an king'iyo kuonde mapuonje mang'eny en Thika, Kikuyu, Kericho, gi Nairobi kamatin. Koro jogo to pod ong'eya as a teacher. So kagin gi functions they call me as the MC graduations gi Thika. But koro nayudo jaluo kanyo mowacho ni bwane chalo gi ng'at moro mng'eyo, though that guy is not professional as you are. Tapenye mano ng'a. Iluonge no Omari. Takone, that's me. Guy, but you look different.
you know, koro kata nen different to picha ma jopiny osekawo nyiso ni jopiny mang'eny okawa kaka unprofessional ng'ama ineno. So PR to Musa Jakadalo nyong'ago, Prince Indah nyong'ago ema jalamo PR ni mano pija kaeli to gi osiepena moko osiepena moko go PR piny ma koro miyo jopiny kawe ma brand lwar e lo. Nakono jathum ni kata kichodo chode class moro minyalo kono ni baby girl, how are you, tiwe okay donje gari watimo nang'o, ere kaka yudi idongane ma park gari makwaro, sawa tinyalo drive mondo wadhi Sarova hotel kanyo mondo wachiel adek, no problem. Koro in wuok 5 minutes before nalu bang'e sawa. Aya tok ni isero jarwat maya Kariobangi makiny to bire TikTok ng'ane no nindo koda shet igo brand piny. In sulwe, in gi nyota ni nonego bed ni iketo kuma rieny, ok ni in ng'ata man gi bugo ki ng'ama wuoyi, ng'ata man gi siro ki ng'ama nyako. Nawinjo gino gi Lady Morin. Ng'ata most of ji mono nigi siro mono luore nonyuomo kanyo. Ing'ama wuoyi, in bende in gi nyota, ing'e maber ni in kati ibuonjo gi chi profesa, kata kiwe profesa, nitie professors mamon ma konini ki ibiew maber idonje box ni but isedhi gi jaklas 6 PR gi brand te ilwar ilu. Excellent stage presence and performance energy. The stage is the providing ground. Audiences remember musicians who enjoy, connect, and electrify the stage. Aya! Manodongo. Athiamba! Asu! Ineno, mi paro odongo kiyudo kuma koche bwana tibro yiene kare nyene yudo chiemo ka. Ogila, otamo, you see? Donj kany abongo jaka bwana lonyo nyaka law madong gi vest. Otiyo. Musa Jakadala ndalo moko nane okodonjo mokir lawe kocha ni ng'ano tiyo. Opije bogoni walala mi penjri tang'ati mobadi ni dong tindo duong. Otiyo. Prince Indah tinde winyo ma dong nuneno video cha. Prince Indah winyo malich bwana ma iwacho ni to Prince Indah nindo kore nade. Otiyo. Yeah? So in kidwa dhi ni in stakore kani umeri wernu aparo dichiel ni jathurwa mogo igori noma donje tich we wane ko law wuok we wane ka luya wuok we wane ka timore nadi itiyo. Yeah. So a positive work culture, respect, fairness, fun, and emotional support build loyalty. Members who feel valued work harder and stay longer. Unyalo pa aneno gine ka Fredi Jakadongo time iyudo ka ogoga mbaka gi jogene go bwana gi make fun. Prince Indah time nuneno nyaka koya kage yalo go gina. Iwinjo. Seche moko ng'ato ne gocho na kanyo we akwonga ng'ade matin wakwongo tiek
wakwongo tiek gini. Yeah. Seche moko iyudo ka gi make fun. Having fun no is good. Omiyo ok ni ina serious sate. Yeah. Kori jathum kanyo bengi gimiyo jok matiyo ni kanyo kata band members neno ka gima ok ni ati in mana isiki gine sate. Yeah, you must be positive. Then finally, continuous growth and specialization. I said specialization. Not tamawacho bwana. Specialization. The most successful artists specialize in their style, but also evolve with time. Korokanye mabagu. Oh, enda magetango bwana ikono mugidhi. You have to evolve, my friend. Or you okinyat miwa one style pile. LTN nwachako gisimu, wadwa kamera, wadwaro microphones, we evolve. Nwachako kwa miyo mwanajik, sani kuru waduogo mwatimo analysis kendwa, we evolve. Ndalo manachako bete out kama kauoyo, somebody called me all the way from Germany. He was calling himself a friend that was concerned. Okona ni umari tuti rumo mibet mane out kendi ukikel artist. He didn't know what we are doing. A lot of people are doing what I'm doing and they are doing very well. Koronike guogi oktem research, they don't know. They don't know. If you want to do a podcast, do research. You will see ninti jok moko bere utege America to get imugini and people listen to them. Yeah. So it must not be a duo. You can be alone and people hear you. So training vocals, coaching, music theory, and learning new skills keep the brand. Some people don't do that. Iseneno joma time, they thrive. Ngamono chako time, mono timo kapando nen Tony Ndiema gi Prince Enda. Kaso jothumbe gi ochako negi share ma ji ochako sani ko Jarapogi time, ineno Musa Jakadala time, ineno Elisha time, Papa T, it's very healthy. NB and financial management. Sane kaka wane December ni pesa pukre ne jo angla uonge ge plan mora ngima ne mineno ku change. Kasto January gidwe mar ariyo ka guok ni inbox ji promoters ge koro holo ma jatelan kata kaka tema kia miyo gi chare gi promoters. So mano mara makawuono, keep on following Omari Nash and you can also give your comment. I'll start a program react go the comments magi mondo me feel as part and parcel mar this. So can tigi me feel ni oningo be no react. Give it, leave it there a comment. Abiro react on it. Kantie miniketo chontonoko ne repost place. To seche moko be gonwa simu direct. Thank you so much. Akaw time mangeny, but pode nyalo dhi page na mar Facebook. You go through it. You go through that research. Thank you. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo.
Joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete kat wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Ngima wagin jogo mawahero, kuonde mawasebedo kanyakla kod kinde mawakadhoe kodgi. Hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e nambawa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. LTN, Luo Trending Nation.